to mopogore gi bet ja Kenya be osebet ker. To mopogore gi bet ker, jo Mount Kenya winje moloyo kata kaka giwinjo Rigathi. Ting'e ni jo Mount Kenya be ok gifuo. Gipimo ni koro sani Rigathi ni sirikal, to Uhuru bende ndalo mane Uhuru ni sirikal. Gin kaka mahitaji margi kaka jo Mount Kenya. Sirikal mane ma giwinje maber. To an kaka neno ni Rigathi Gachagua en ana ng'at ma iluo wacho notarre. Nikech ing'e ni gik ma kata nowacho ndalo ma ne wa campaign to nowacho i sirikal mar former president. Gin gik moko nyal kawo back, ok onyal take back, nowacho wacha gik moko ma nobagni. Owacho gik moko mokia mbele kata chien gi nowuok kanye. Nowuoyo awuoya nikech koro ji wuoyo. To ing'e ni abaja siasa Joyce. Ing'e ni seche moko ji wacho ga ni siasa en siasa. Lakini anyalo wacho ni Joyce ni nitie gik moko ma ka ng'ato wacho ni to kata bed ni ja siasa machal nadi, wiyi ok nyal wil. Inyalo temo mondo wiyi owil, lakini wiyi ok nyal wil, mana nyaka itho. Koro kata otem sani nodhi wuoyo gi ker machon Uhuru Kenyatta, ok apar ko Uhuru Kenyatta wiye bro wil kod gik ma Rigathi Gachagua ne wacho kuome. To bende ing'e ni seche moko jotelo gi ok en ga about jotelo kendgi. Jotelo gi be gin gi joma luwogi kata joma luwo bangi. Uhuru Kenyatta nigi kaka koro kioni giri. Jok ma pod still believe in him. Ma kata ka bed ni Rigathi Gachagua temo donje jatendgi, momiyo kioni nyowuok matek to wacho ni onge wuoyo ma gisewuoyo. Nikech gin giwegi ne giwinjo lit sama ni anyo jatendgi. Koro an gima neno ni Rigathi Gachagua kata wuoyo weche ne ok be nowacho ahinya. En ng'ama koro alamo dhi dala mondo wiwu wil kode, mondo Kenya odhi mbele, wakawo jatelo moro mondo water Kenya mbele. Nikech kaka wadwa wacho kae, wadwaro stability. To stability ok en Gachagua. Stability en ni president kose kawo jatelo moro to gibiro gi kwe. Kata ka Rigathi ogo koko, ing'e ni seche moko be inyalo gaga koko. Iwacho ni kuot ogwal ok sin dhiang' mudho. Okay? Koro nyalo gaga koko to Kenya to dhi adhiya. Nikech Rigathi Gachagua sani koro kata kogole owe bed deputy president. Ene mogole, ok ogol Mount Kenya. Nikech Mount Kenya, in fact, the other day, kaker nobiro Ugunja, nawinjo ka majority leader nowacho ni jo Mount Kenya should say thank you to the president, because kata waziris magingo thoth kabisa ng'eng, to wan waziri manomiyo gina na ariyo kende temane wagon president erokamano. Lakini en despite ni omigi waziris, omigi PS, nitie oso jomani sirikal, MPs be imiyo personal development thurgi kono, ing'eyo they should say thank you. Okot ben gi chamboa kata gi thago president left, right and center. So an gima dwa wacho ni kae Joyce be nikech abe awinjo ka Rigathi wacho ni winjo ground. Abende kaka ng'ama be ni wuotho koni gi kocha abe winjo ground. Sani kata kigolo Rigathi Gachagua, I can tell you no Mount Kenya bro we timo halane nidhi gore ndara nikech ogol Rigathi ok pidhgi. Rigathi is just there doing his job. Odak Karen kende kose odak kod jo Mount Kenya. Odak Karen kende, odak gi nyithindo, odak gi chiege. Okay? So it does not mean kogole kanyo nto koro ni jo Mount Kenya koro dhi chungo Kenya. Mano paro mok kik wabedgo kata matin. Ka ng'ato rach to ng'ato rach, ka ng'ato ber to ng'ato ber. Nikech kata deputy president machon Ruto, president masani, nen deputy president to nomol kabisa, notiyo to kendo ne nitie stability. Kata kane giko sana gi president the last minute, it was understandable, it was politics, ineno. Lakini mari Rigathi ni enang'o. Nikech sani onge siasa. To onge kuma be niwachi no dwa chung president. Nikech bok onyal chung president. Yes. Koro anena ni weche karo ok en ng'ama benji wuoyo kuome. En ng'at moro ben sani wan mani lamo mondo dog dala. Mane lamo maksani Jumapil ka Jumapil benwa keto mbele. Yes. Anyasuna tegi midwa medo kapok wadhi wach machielo kotudore kod chal mar Kenya. Kwa tieko wach motudore kod paro mathicho oko Rigathi Gachagua. Adwa monda med ni Rigathi Gachagua otedore wuon kendo gire no seikore kabisa. Jiyo ikorene e bunge kucho. Omiyo olam Nyasaye, mana kaka wadwa sewacho, olam Nyasaye
ni kogole nikech kogole ni shiwinjo ka jogo kano wacho report ne wacho ni oromo gi wakili meke mondo ng'adne ane rieko ni to onyalo timo nang'o. Inyalo gole onyalo dhi e doho mondo do omed kete kanyo, lakini koro lama ne Nyasaye ong'iyane kuma wachne no nyalo chope. Kata kok kamano to wuo gi president mondo okwang'uono mondo gino dog chien kik gole kamano. Adwano aket tenge weche motudore kod paro mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar mondo mi wang'iyane weche mamoko matimore e pacho kae mano kutudore kod kaka doho mamalo noyie kwayo mano mar senator e kaunti ma Busia Okiya Mtata mano mar winjo mapiyo bura mane ochwalo mano mar kwedo ogai mar obila manyien. Wang'eni Douglas Kanja emanyocho chamo muma kaka ogai manyien mar obila. Nyaka sani koro Okiya Mtata lieko ni Douglas Kanja noyiere yo ma ok ni kare nikech wacho ni lemo mar bedo ogai mar obila nonego bed ni iweyo thuolo ne jo Kenya man kod